Mana kamano nyakwara mgajango dhiambo machielo ma kawuono warwako ni machiegni chenro mari maratil mabende fono weche mopogore opogore. Weche osebedo mathoth mokalo ndalo manok kende bang' ka Supreme Court golo ng'eto ni yiero mane IEBC olando godo jalup jatend piny Kenya William Ruto e jatend piny Kenya moyier ma bende kod igeni biro chamo tarik 13 mar dwe mar 9 higani kaluwore kod dwaro mar chik mar piny Kenya. Weche osebedo ka nitie mathoth mokalo nyakwara mgajango oganda luo e yor siasa ka nitie wuoth ma gisebedo ka giwuotho. Makmani wuodhni osebedo wuoth mar abora kendo mar ariya makmani geno mar oganda pok ochopo kare. Geno oyiengore kod mane nyakwara mgajango. Mae momiyo odhiambo kawuono nitie kod hawi mar bedo kod yawuot luo ariyo ma wigi timo jere ma bende biro konyo nyiso maling' kendo funo matut ni to oganda luo onego bedni bedo nade e paw siasa mar piny Kenya ka. Machiegni kamoro moro ma entie wendo na mokwongo Dr. Duncan Ojwang oimore kendo machiegni. Oimore wuok aganda, oimore Ramogi TV gi onagi duto ma waromo go sani. Erokamano ahinya. Mwalimu Odoyo Wili. Duncan Ojwang kawuono biro studio kako tegno. Opogore kako osebedo kubiro studio. Kawuono tegno mkana na luoro nyamako ng'uta ka okalo. Mwalimu ya oimore ahinya Victor to kod oganda luo kamoro amora ma untie ruoth oting'na umalo kendo gwedhna kod mwandu kod kothu. Erokamano. Nyadi ng'eny masalo osekodi ni ng'isa ni e siasa ka gima duong' meuso en geno. Mana adier. Iseuse gameng'a. Kabisa. Podi usa. Kabisa. Nyaka kawuono to pasore. Elwedo. Geno ponitie. En mana ni to ang'o monego waket geno kuome. Okay. Ang'o monego wariti. Erokamano. Ang'o monego wagombe. Ang'o monego wadwar. Ang'o monego wakedne. Mano e gima odong' mondo wayalka. Okay. In wawuotho kodi kata wuodhwa mar Luo Land Dialogue. Ing'e gima na achung'ne. An nabedo kaka jafwambo, in iwuotho kendi. An nami thuolo mar go oporo ne jopiny. Okay, ni loso na yo. Erokamano. Gimikedo ne ni en ang'o hie oganda jokanyanam. Oganda na mar Luo ni onego koro gik mwamiyo duong' kod pek mondo tem kalokore. Dwani mondo wami dongruok marwa. Loso mwandu ne ng'ato ka ng'ato mar ode to gi mar oganda. Ing'e ni oromo ni mondo ji moko e iwa obed gi mwandu. Mwandu mar oganda makidhi e chiro mane i oganda tiyude kothe kiuso, iyude cham kiuso, iyude chiaye kiuso, iyudo chiemo kanitie. Ka ng'ato nigi dwaro mar mwandu mondo puonjgo nyithindo mondo timgo gimoro amora to nitie. Osebede piny Luo kaka gik mawamiyo kipaumbele gin gik ma kisungu wacho ni gik man gi sentimental value only. Gik ma nyadhi ema gin go. Piny Luo ka inyayudo ka ng'ato nyathine no riembe na siling 5,000 ni e dhot. To ka sange ni otho, to choko 40,000. To dhige liend sange ni chieng' moaye liend sange ni koka duogo ne wie ni nyathine ne ka dwaro 5,000 kende. Mano e chandruok ma wan go e piny Luo ka. Mane momiyo kata yiero ni kano wadhiye. Onge kama no luonge oganda na ni bi uchok mwandu ma gichoke mwandu moro manyalo kata lomo milion 20. To maling' ma oko gendi iyudo ni joma wayware go gi koluongo jodala gi ni chokuru tiyudo mane gichochomo bilion. Gimoro amora ma wadware piny ni obed telo, obed dongruok, obed ang'o, wamany mwandu. Mwandu gimochuno maduong'. Wamany mwandu ma jotelo mantie. Jatelo mok nyal wacho ne jopiny yor dongruok gi yudo mwandu. Wawere go kabisa. Nitie ndalo moro ka ma jatend Luo iyiero. Nikech jatend Luo no oluwo party mar oganda wa nikech gima nwamanyo ne en loch. Tapan ni sani walok pachwa. Nikech be gima na ayudo ni loji ni karo biro mayot ka inyono mwandu e tiendi. Nikech mwandu iwuoyo gi joma kelo loch. Nyichi winjo ka ji biro ka to giwacho ni telo ikawo telo ok mi ng'ato. Kare okawe gi tong' garungu gi kokoko gi tibim gi tialala. Ikawe gi mwandu monyone tielo. Makokoni in mibiro ni mondo wakonyi ni in gadi. Ti gima in go ingo mane gigeno. Wapenje moro manyap kata penje moro mofuo. Mae fwenyo karang'o. Nikech nyo ine kweth matibim gi tialala ni. Antiere. To ing'e ni gima ok ing'ega. Anago siasa muru machopo kama kora bedeni. Ka gima iluongo ni tibim gi tialala ok owuok e dhoga.
nikech gino kata ka koro abia goye e siasa kama ji ochungi kama galamoro nitie to wang' jo gaset un jofwambo kayo dwa ndiko gima Owida wacho gibiro wacho Owida nowacho ni TB mtielala ok yang' yudo gima Owida nowacho ni wan kaka oganda jomatindo mantie many kos moro idhiye mondo ibed gi gima ing'e timo gima biro kelo ni mwandu ni neno chieng' moro naneno ka video moro luorore ka jatelo moro e piny Luo kaendi owe ni en otiyo malo ma jaode ma kampen ne to jaode nyiso wa niya nang'e ni udenyo biuru mondo ayuknu jamna be isena na chayo mochago Jaluo omiyo Jaluo many mwandu ema miyo ji tegno mwandu ema miyo ji luor kendo ng'ama nigi mwandu omi luor molo kata ng'ama nigi ofis. Erokamano. Duncan odoyo video wacho ni kawuono beti biro kaka jiwore ber ma untiere kama intie no oganda Luo geno ber nade kama intie no? Erokamano. Ing'e ni geno hope ok en giko mar wuoth, en gima ting'i nyaka ichope e wuoth. Koro miyo geno ok wanyal loko mondo bedi ni e gima wamanyo. Gima wamanyo nitie to watiyo gi geno ka wamanyo gino. Koro gine ma nyaka wang'e maler ni en mane, to koro kata kikonowa ni riti wabed gi patience gi orruok kata waket geno ka wamanye. Aparo ni oganda Joluo osebedo kamanyo dongruok, to yo mane wafwenyo ni dongruok biro go mana kaka japuonj owacho en ni kare ka wayudo presidency to wabi bedo gi dongruok. Koro presidency or manyo presidency ne en yo mimanyo go dongruok. Taparo ni ndalo moko odhi obedo ni en gima imanyo ma wiwo wil gi gima omiyo ni manye, ma kiromo gi Jaluo to wamanya ng'o, wan wamanyo presidency. Mar ariyo, sani oganda ni akere keke mar yo, nikech kako wacho no chietho mulo dhero tiende ni weche tek to wan akere keke. An gima nene pacha en niya nitiere mwandu mar individual kendo japuonj wacho maber, dhano ok nyal mewo ng'ata achiel, inyalo mana mewo biro dongruok biro ne oganda mang'eny. To kata kamano Jaluo koro nodhi obedo ng'at ma ok oluoro kata mwandu mar oganda mane Jaluo mboya gini kanodhi omi pesa mathin ga Amerika to make sure ni gir oganda to nyaka tim gima tim nade omiye. Jaramogi komi pesa mathin gi Russia to nyaka ogero osiptal. Mwandu oganda ni Jaluo nodhi ochaye komanyo kata oao presidency. Ang'a kele wacho mano. Mwandu wa manie county Jaluo ni beti koro ka pesa mano choki mar oganda mar wiye, gima ne lich ne Jaluo, pesa wiye momulo wiye ne Jaluo ok chan. Pesa michame county gi gin pesa wiye, pesa michame CDF gi gin pesa wiye. Kasto inyalo yudo ni e piny ngima ne wabunge manotiyo 50 ga ewi mia emoduogo, ti Luo land 90 ewi mia. Ok nikech gitiyo maber, to nikech chama. Koro an eyo machiek aneno ni Jaluo ochopo sama koro waneno kuma Simio osewuothe mochope. Waneno jotend Simio kaka Kalonzo na aneno kane otiyo matek kendo wacho ni en odwa bedo ang'owa opinsani. Martha be aneno ka chalo gima dwa bedo opinsani. To gima lich na en niya, tuche gi to onge opinsani. Kivuta ni neno kose puso ng'wech mose dhi ng'at manonengo bede opposition gi kisungu madongo kendo profesa mar chik nose dhi oyogore kucho. Koro kabinde ka iyudo kokikore Martha kato bedo opinsani to dhi mana bedo gi Jaluo to thurgi to joka nie sirkal, deputy president okama bor kodgi. Baluya ineno ka kata ka ogalowa ni opinsani orobedo odonge opinsani tineno ka gin maber. Jaksibe kamano. Koro Jaluo nengo par gima ne otimore ka Moi nodonjo, to Moi ne onge wach gi Joluo.
to jaluo nodhi okawo Moi moloko jawasike. Nitie gik mang'eny be mane wadwa noloki, to jaluo nodhi okedo gi Moi. An aneno ni jaluo nyaka koro kwe pache mos mang'eni to ere gima wanyalo timo. An awuon nawuotho gi Ruto nyaka Kisumu. Kano chung' Kisumu to notimo gima ne pok aneno. Nochako gi kwa joluo ng'uono ni sirkende mosekalo ok osedhi maber gi joluo kendo ang'eyo. To ne gimomiyo ne pok wadhi maber kodu kata sirkende go ne pok odhi maber, ne sirkende gi ng'iewu ka jawasigu. To jawasiki ok inyal miyo teko. Jawasiki igombo ni mondo gik ma inye omed tiele piny. To sani awachunu ni e sirkand Kenya Kwanza adwa loko ng'wech. Mane promise mane Ruto miyo wakawan Kisumu makele Homabay mowachonwa. Yuago nam komako ume ni mae nam molokore swimming pool. Rech muneno ni nam koro abale migoye. To rech ni oromo industrialize, revolutionize Luoland. Jaluo konengo many tich. Rech ni oromo loso ka maka lokre Europe. Koro miyo an ang'eyo ni ne wandiko manifesto mar Kenya Kwanza, mar joluo for the first time wapango dongruok ei Kenya Kwanza e UDA. To kendo nitiere weche madongo maka elo bathe to be unyalo mana yudo niya sirkandni especially tam mokwongo ni kakwalo nusiri pach Ruto te ni e Luoland. Mana an go gadiera. En yo mar temo ng'iyo mbele nikech nobedo nyaka waziri mochung' weche mag agriculture kata obedo ni Amason Kingi nen fisheries ndalo no. Pod nen gi thuolo moro mar ne konyo kama rem nitiere ndalo no mane ok otimo. Agriculture kane wan kode to former MD Mamuro ni engineer Ng'ane nowuoyo mowacho ni kane wabiro e ofisi ka wakwayo pesa ka Muron chulo pesa tamo to ji nokonowa ni joluo onge ng'ama nyalo winjo, to kane wawuoyo kodi to ni golo pesa mane wachulo loan. Tiende ni gimomiyo ma nyaka timre, jaluo ni gi resource maonge kamora mora Kenya ka. Piny te dwaro white meat enia ring dhiang' onge afya, to rech nigi afya. Sani Kenya kende wan gi deficit kata mana rech midwaro en 80 ewi 100, wagolo mana 20 ewi 100. Mchele miwinjo wanegore ni wagolo kane watimo e manifesto wayudo ni mwea mineno mapeni golo mchele moloki riwo Kano midhi riwo Budalangi miriwo nyaka Nyangweso maka mauge manego wanono. Koro miyo plan ma en go sani e sirkande omako jalweye. Erukamano ahinya. Japuonj ni temo wacho ni nitiere gik moko ma oganda osebedo kamanyo kuom higni modhuro nyaka kawuono. Wuodhni king'iye mbako segore ni onge jaluo mosebedo governor ma Central Bank of Kenya, onge jaluo mosebedo jatend migawo mochung' ne weche mag omuom kata pesa pachoka, onge jaluo mosebedo jatend lweny pachoka. Magi chal ka gima gik ma medo ng'ondo yo ogandawa. Ni to jaluo ni nokoso ang'o e piny Kenya ni? Koso en nyathi Kimirwa. Wadak e Afrika. An minena ni an luo kamili. Mako kone ni kel example mar jaluo tikawo doyo weli. En ng'ama ong'eyo ni ng'ama timo marach nyaka kwer. Kendo kokwer to jikone timo maber to koro medo kwero. Ing'e ni manyo waloch ni nuwa yienge wach moro nuwa kwero sirikal matiyo katiyo marach. Ting'e gima ne gini miyowa wafuasi mang'eny. En ng'ama jaluon kite en ng'ama ok lingi wach karachne. Ing'e ni an gimomiyo pok abedo mjumbe nyaka sama wuoyo kodi. Nikech akwero gik maricho, anyiso gik maricho, ang'ado rieko mabeyo. Mae momiyo pok abedo mjumbe sa nyaka sani. Nikech joma osetelo modhi malo dwaro joma ywerore. Joma ka ji odhi e bura to ka jatelo osewuoyo to gidhi gichong gilo ni jatelo kaka iwachono. Kata koni oyo jatelo ng'eni mano to dhi miyo wachandruok. Jatelo nyaka miluoro gi kacha. Kendo an amuol ga malich. Ka ne bura gibiro nyiso jotendwa gite. Asa yalo kodgi. Akoni jatelo ato pacha ta paro kama. Aneno ni ka watimo kama e kadhi dhi maber. To kendo nitie jotelo moko
motelo ni matin gineni kaka ng'ama dhi piem kodgi ka ji dhi no wedi ni ng'e ni kiting'e malo to dhi malo chuth musiki kawuono ka mwabede kodi ni jaluo ni te gombo ni mondo odhi obede chairman mar Lake Basin ji nosebedo kanyo to ne ji ok gombi nikech ang'e kaka itiyo gofis mantie mondo kel dongruok n'oganda sani kora nyisi n'oganda nyaka dongre mondo gibed gi mwandu no nyisa ni michele ng'eny kano to iuso mana ne jo Uganda tamanyo kenda mayudo gimomiyo iuse ne Uganda nikech ne ok chulgi e wang' sa kane ok chulgi e wang' sa ang'o madatim mondo chulgi e wang' sa many pesa sirikal iketi agulu ka ma kikelo mchendi to kinyi chuli sani nolor mana masin nikech na gikelo mchele mang'eny makoro nyaka na kel mondo gur masin manyien masin manyien iguro sani ma kapok otigo rich ariyo to dhi rumo omiyo nyaka wami oganda dongruok wach mineno mar upinsani ni omit dhi ndalo mana dongo higni mag 70 nyaka 80 ka kane ng'ato campaign to siko mani dio ni nyaka wariembe polisi moko mamako kaka bro riembo kedo gi sirikal no ne miji nikech ne waaye ukoloni machiegni to gini wadhigo nyaka kawuono pare ne joma ne nie sirikal ndalo mane wachako kedo gi sirikal noseduogo mokawo loch motiyo higni 10 matin ne waiko kendo machielo man kane owuok ing'e ni president ma kawuono nodonjo university gachiel kende mbele na to ne sirikal ka en jahigni 25 to sebedo assistant minister to jadala gi ema ting'e malo kowe akowa ting'o gi malo kelo gi maka wuono gi kama ne sirikal no osebedo president ka wan mane wane upinsani mondo wabede president pok wabet nikech ang'o nikech ne pok wasomo mwang'iyo gima nyalo miyo ng'ato kawo loch gokinyi erokamano en bedo gi mwandu moromo mwandu miyo ji luor kendo ng'ama ja mwandu iluonge ni jatelo nja dhi e bura moro ma ja higni 75 luongo ja higni 52 ni jaduong' osebiro nikech mwandu erokamano daktari adwa mede ido jiwo kamoro mana mathin yes nikech aneno ka kata mane group mag WhatsApp ma wantie sami wacho kata wach dongruok group ng'ich dhi kabisa to we wang' ayanyo wuoge kata ni ng'ane be ojogo ji group koro liet kendo koro ok ineno ka group ji tema no linka koro active tiende ni wan gi paro mar opposition to kata kamano itemo wacho ni oganda luone gi paro mar kwedo gimoro amora mar kwedo to ok rach nikech kwedo no dobed ni en adiere mohero koso adiere wane ji kawo ni en kwedo koso nang'o no adiera be wahero ok wahero mibadhi to adiera no Kenya osechopo kumochope nikech adiechwano Kenya ok olokore nikech joma ne becho Kenya olokore nikech joma ne kwedo wan korengo yudo wa mabe ka wa ambita wating'o bag form 3 to nyiso wani wadwa loso devolution ma pesa wabiro makata wane sirkal kata waonge sirkal mago wasetimo but gima nadwa medo en niya an achiel kuom jowano ndiko chapter mar bottom up ni gimomiyo koro lingo jaluo ni ema ng'enye bottom namba 1 tiende ni ne bottom up ni kiwache to jaluo ni ema nie bottom mang'eny namba 2 bottom up ni kata kiyudo hustler fund to ng'ama udhi benefit moloyo jomoko en jaluo namba 3 e chapter no part manandiko ne en mar access to credit and lending nikech onge ng'ama nyalo dongore gi pesa ne wuon ji dongore gi pesa ola mag bank to jaluo ni kodhi e bank to ok oyudo ola e yo mayot to bank gi gin gi ji ma private samoro kata sirkal kawo pesa makete to gin ji ma private achiel kuom pach bottom up en ya ji nyaka bed ni nyalo access credit tiende ni ola mondo gigerrego nang'o dhi ane banks ma iluo land 70% mar pesa ma joluo keto iolo kuonde moko biwinjo gima wacho 70% e banks manie luo land ma jowa keto bed msara obed ang'o pesa ni ikawe tidhi kuonde moko ema jo ohala moko ole ok olwago
Koro achiel kuom gima ne wang'iye bottom up en ni akweda mar olo, maka jomoko biro olo to gin ikwerogi to jomoko imiyo. Kabinde kata ma wawacho nodongore malichgi, odongore gi hola. Kiyudo jodongo madongo matin to biro nyisi ni oneno ka jalango wuotho go ngeto sama jaluo to ne wuotho gi Kinyasa. Tiende ni chenro nodonje Luo land before. To nikech ok wanyal yudo hola, ma bottom up wacho ni no. Ji nyaka access. Onge gimomiyo pikipiki usa 200,000. Wadhi kelo beche piny 80,000 mondo sirkal ochul modong'o. Koro miyo ananeno ka kiwacho bottom up to kik jaluo luor. Nikech wane mwang'eny ang'owa e bottom up. Wane mwang'eny e piny kanyo. To piny kanyo no, nineno ka ndalo moko jaod Ndi nokone jo Kiambu ni nopenjo jaode manobiro gi paro mar bottom up ni to Kiambu ni bottom up dhi timo nade. To Ndi nodwoke kama, bottom up ni Kiambu ting'e ni udhi maber, ma bottom up ni ok ane ka en maru. Bottom up ni dhi konyo kuonde manodong' mosika ng'owa piny mago wan. Omiyo koro dang' waluor sirkal nang'o. Mogik en niya, kata ka ne ok odhi kaka ne jaluo chane, korona ne waneno ka. Ma waneno ka sanduge no biro mane wakia ni wadhi survive ka joka dhano. Wan ne waluor. To wadhi ma wa survive mu waneno ka gi korona no wamuomo morumo mu wadhi e yiero. Koro gima pin mar president ni ema dang' buogi kise survive corona mane kia kaka idhi survive. Gima ni gamo me yamo makiyueyo neti se yude to kasto dhi omako nyaka gine mok inyal yueyo to thung'i mitho. Mago wasegwe tenge wantie. Omiyo jaluo bed jachien. Kamana kan kodi kapok amiyo mwalimu thuolo. Paro jabedo ni jo oganda luo kaka koro un uchalo joma ringo oko mar reru mar oganda. Nitie kama oganda ne ringe. Unubalo gi ng'we oganda. Udhi kama chielo. Ma uchalo joma weche sewachore ni undhogo ng'we oganda. Mano penjo maseyudo. An ing'eni ne kora kia gima watim gi paro ma Nyasaye nomiyo wagi. Nikech Nyasaye nokomiwa paro mar paro koganda. Ng'at ka ng'ato nigi pache owuon. Tim to watimo koganda, to paro to waparo ka an, ka in, to wariwo paro. Koro kok iyudo kumiriwo nie paro gi. Tiyudo ka samoro wayudo ni yawa kare ka pacha ni ok dware ka, ta yud kuma pacha ni nyalo tie. Mar ariyo, niya, an ing'eni e pacha maiye asebiro studio ni ka higni modhuro. Onge chieng' miseyude kata ka aba wach ne jakom, nikech en achiel kuom joma ageno gi chunya. Mar ariyo en niya, ok en sigu. An ok en ni ng'ato kokogo ni kura to koro jawasiki. An achalo ng'ato mane nigi nyiri ariyo molomba te, ma ber na koni to ma ber na koni. Koro ok gin jowasika. Koro chuna nikech chik kanisa. Nikech chik kanisa ni nyaka kaw nyaka di ai mariu garus. Koro na kaw nyaka chia to mana weni ok wasigu, mana weni be ber na malich. Mwalimu osiepna. Aparo ni wacho wach kaka yiero nodhi en mana ng'iyo wato ji to dhi mbele. Wanyalo mana gomba ka gima notimore. Ni penjo to koro geno mar oganda dhi kanyo. Waket geno wa e loso mwandu. E loso mwandu. Wabed jo mwandu ibiro miwa luor. Ne litna ka winjo ka chija Somali wacho niya ni wadenyo wadhi oyuknwa jamna. Emomiyo wago koko. Ochawa nyaka gi ng'ama loso mwandu e dierwa. Nikech mwandu watin. Dine wabed gi mwandu mang'eny. Ing'eni kata yiero mwae ni. Ne en gi stages mikale. Tichamo muma. Mokwongo en ndiko ji e kura. Kata wacho ne gini gidhi go kura. Kata wuok dhi go kura. Kata jokwan kura gi. Be nitie kaka ning'o ne gi wang'. Tok ning' ne gi wang' gi lwedo nono. Kose ning' wang' ne jogogo kwan kura gi. Kuro ji ochomo Supreme Court ka ng'ato teri e court.
kucho be kane ber to nisening'o ne wang' gi dweche 8 mokalo. Mwalimu itemo wacho ni gik ma wacho go information mamino gimi dhi timo kode an akia kaka idwa loke ba akia tadwa nyiso ganda luo ni yo maluwono ema biro miyo waloch e thuolo mabiro kata obed higni 2 kata 10 kata 50 kata 60 ma thuolo bedo ibiro loch. Erokamano. Ka waonge gi mwandu kaeto mar ariyo nyaka wayier jotelo mariek. Ang'o miya wacho kamano? Nyicha wan Bomas wan gi agents 3 to agents 3 gi inyiso gi ni wang' ni wayawo nu saba nono uneno makata in mana Migori tidhi e saba tineno gik matimore. Tiena ni ji 3 mano yier ka ng'ama nong'e ni gini ok saba onge. Gima no yawo ni ne en portal. Tiena ni user interface kamineno go gik ma joko seketo. To na wacho ni ae ure wach ni manyuru jo statistics gi computer mondo ukete obed agents ka. Wach moro ni waketo ni waluoro jotelo gi jomok nyal ng'adore rieko. Ing'e gima jotelo ka ji mang'ado marieko luoro to ber. Samoro sime moro donjone. Ting'e ni ng'ama wach ni okungo pimo go en joma luore gi. To ka joma luore gi owinjo wachno to koro jatelo mano ting'e no nego watim kama. To kiweyo joma luore onge ok gin joma bith. Kendo wacha kanyisie dhano inyuolo ka bith. Ok odhi sikul ema miyo bedo mabith. Kendo thothne ibiro yudo ni ng'ato bith ema miyo dhi sikul. To en ni sikul ni otuomori gi gik moko ma koro komedo gi bithne to onyalo tiyo go mokony go oganda. Nitie jomoko manok odhi sikul to riek nikech society ma wadake ni piny ma wadake ni en sikul maraduonglo ma kata in ka ng'aka tisepuonjori apuonja. Kiidho mtoke dhi ng'ato kamoro migo ng'ato mbaka tisepuonjori. Kineno gimoro wang'i kata ineno TV kata ineno ji ka wuotho mineno gika gitimo gi gimo timore bang'e isepuonjori. Omiyo ok owulo ni ng'ato nyaka bed gi PhD gi degree 10 ni koko riek. To joma riek nitie ong'egi kata ndalo mane skul ne onge ne nitie joma ne riek. Wasunge man iluongo moko ni philosophers. Ne yudo ka ginyalo ng'ado rieko n'oganda. To kidwa ng'e joma riek kata kochako wuoyo to wacho gik man gi tiendgi man gi points. To ganda mar rifraf en kochako wuoyo to manyo wer moro modwa wero. Omanyo sigia moro mondo yugi dakika 10. Omogo fwa. Okelo go ji malo. Juogi nyaka tugi japuonj. Juogo ni tuga kata wang'e tuge. Luokri gi timbegi. Kata mana sakine na moso uga ni ruto tingna umalo ni. Mano mana tugo juogi. To ido ng'ato en speech ne tugo juogi no lilo. Gine. Aneno ka ok abi yie gi mwalimu. Nikech mwalimu ne wan go ka kane wawacho ni nomination mar ODM ok odhi maber to no tiyo gi dholuo ni ka nyathi olosore besen mani luoke to ok ipug pigno. Sani koro dwa puko pigno. Koro beda gi pigno. Nikech wechegi onego bed wechegi ndalo ka nyaka sani. Nikech wechego emochopo waka. To ka wechego emochopo waka to ginyal bedo kendo weche mathiedhowa kokalo ka. Nang'o gimomiyo wadwa weyo chomo gima notimore matek kata marach. Wadwa pondo. Ing'eni be ok inyal somo, ok inyal ng'e somo rieko kuom ng'ama ok idwaro. Nitie gik minyalo somo kuom Ruto, to ka ok wadwar Ruto to koro waumo wang'wa, wabiro gi wechewa manomiyo wadhi e Supreme Court momineno ka jowa moko odong' kendo inyalo twe nikech nobiro gi weche maonge. Wechewa manomiyo wadhi Bomas, to wadhi Bomas sama chama moko to se train agent ni kura urume polling station to wanto wadhi waywadho Bomas to kura to ne kwano kendo kwan rume ang'owa e polling station. Koro gini ok yude gi jonyowa. Kae mane koro wabukore kata ka wawacho ni kiawa nikech jogi to karomo go to kaneni baba oseidho got. Oseidho got. Baba otwenyo got. Mapa effect. Mapa koro kelo minete. Koro wan joma bukora buka. To wawe adiera nikech jaluo ni
Koro chalo na gima samoro ng'at ma ole dwa bedo osiepne maloyo. Wan joma samoro wawacho ni to kiawagi. Koro wabedo joma samoro ineno ni ogwenyore goganda. Got mane baba oidho Mount Kenya ne waneno maler. Baba sani jakom piny omako bade. Nineno ka jakom piny oduogo wacho ni an president na en Raila. To Tuesday tadhi chiwo sword ne ng'ane mago tugo goganda. Polling station mar jatelo onge ng'ama nyalo biro makwale kura. Polling station mar jatelo noduo jakom dup Kiambuka. Ne jakom Azimio oyudo gimoro 100 gi wiye, Ruto no oyudo gimoro 400 gi wiye. Polling station mar Martha Karua ne oyudo gimoro wat mana 20 gi wiye. Ruto no oyudo 900 gi wiye kiriwo streams ari e polling station kama no goe kura. Koro kapok wadhi wayuak ne nikech polling station nyaka bed gi ji moko hengo 700. Koro ariyo ne nitiere stream ariyo. Ruto 900 gi wiye, Azimio 23. Mae ng'ama kose mi 23 to seringo wacho ni it's not over until it is over. Mae ng'ama koro oting'o evidence gi chakla kaktere Supreme Court. Kasto wadhi e Supreme Court ma wakwa Supreme Court kose miyo waluoro ni dhi kel na polling station makama gi makama gi makama gi makama gi makama ya uru wakwan kura weche gi nibibadhi nitie mae elwi sanduk makwan achiel gachiel nyaka piny chidi iyudo kani kare. Kori ni par kasto koka wachak wang'iyo magi kendo koka wawuok ni mibadhi no ning'wang'. Koro nyaka mondo ng'ato changi nyaka ng'ato kuongo yie ni kare dhok maremo mana apani nyalo dira cha. Ogik kamoro nitie kamotera gi kamoko chope mondo ng'ato ng'i reality. The reality en ni wawe yuak ne Junet. Musiepna. Tabu wadongo. Sama wawuene wane wakwaji ni an kata wamanyo mamalo ni. To yawa county ni ema wanyalo bedo kogigeno. Ya county ni to de warite maber. Mago tene wasego note ni wamanyo mamalo. Koro sani nyaka wang'e rito mwanduwa. Erokamano ahinya. Chango dwaro adieri. Okay. Nyakora Mgajwang' wach mangima mokalo ang'eyo ni adhola ne ni mapek e piny luo kacha. Jomoko nyalo wacho ni to kaka sebedo ka idote kani to koro uchaku poro chumbi adhola nang'o joka ma. Bakwan tarik 13 kadiri manduk en jalup jatend piny Kenya William Ruto ma bende en jatend piny ma koro yier de chamo marapis mamiye thuolo marito Kenya kuom higni 5 mabiro kalro koda katiba mane jo Kenya nopodho mwaka mar 2010. Wendo maga Nyakora Mgajwang' gin yawuot luo mawegi otimo jere kendo gitemo kolo matut chal mar weche to piny maduong' en to geno mar oganda luo oyiengore kon mane. Dr. Duncan Ojwang' tinende osebedo ka ringe ereru kod jalup jatend piny Kenya William Ruto ka Mwalimu Doyo Wedi osebedo ka nitie kweth mar Azimio la Umoja. Abro penjo Daktari Duncan Ojwang' ni to malingling maye kacha koso adhi sendo nyo kapok ochiek. Obro sote. Mwalimu Doyo Wedi bende bro nyiso ni to oganda luo ne oket geno mar loso mwandu e yo machalo nade. Adier. Mane kuku mar wach Nyakora Mgajwang' kikring mabor kete mana kan nikech rieko en gima somo. Though Liech wacho ni nobody has a monopoly of ideas and knowledge. Ma en ratil. Nyakora Mgajwang' wang'ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluoko Remo, Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Ana Sharon Ong'ao.
Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Nitiere jomoko manokete keta jakom gi miriambo. Kapok ji odhi e yiero, nyaka samitimo yiero, ining'e ni wan kodi gorengo, nitie gik mandwa wacho koda ka wan Bomas. Jaod bura mar Rieda Otiende Amolo koro wacho ni Raila Odinga ne owuondi gi ji ma otene kod ma oteno Uhuru Kenyatta, kendo gikone ne ok oyudo kom mar tend piny Kenya. Tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. Jatend piny Kenya moyier William Ruto singo duoko piny nengo oduma gi mbolea ka osechamo muma mar apis. Oganda ne odhi nyime gi chiwo luor mogik ne ringre Malkia Elizabeth mar 2 ma ringre ne owuok e parking ma Balmoral ka ne en e wuoth ma ochomo London kama ibiro ike tarik 19.
Mana kamano nyakwaro Mgajwang, iwacho ni mbaka en mbaka ema loso piny kata mana Nyasaye owuon kane ogolo chik mondo mi gik moko losre chakruok mar piny nobedo kamano nyakwaro Mgajwang. Ma momiyo kawuono yawuot onagege go kodwa mbaka odhiambo ma Jumapil ma kawuono watemo nonore kaka Uganda lu ni to wuodhwa ni ochot gie kore koso geno nitiere e ang'o. Mwalimu, iwacho kacha ni geno hihi nitie loso mwandu mondo ni walose nade e yo mane? Ero kamano. Mae kore chuny wach. Nitiere yore adek. Gigi suko tu iluongo ni avenues, not roads. Adek. Mokwongo kabisa, nitie pesa ma sirikal opogo modhi e gwenge omi county ka county. Nitie gimoro aneno joma nodonje gavana manyien gi. Gidonjo gimoro mokwongo gidonjo gi gimiluongo ni mistreating jotich ma giyudo kanyo. Timo ne jotich ma giyudo kanyo marach ni mago jotije gavana machon. Gima nyaka ging'e ni county government en a going concern. To kondiki e tich e county idhi gi gima jatendi dwaro ma en gavana. Ka ng'ama odonjo manyien neno ni gima ne timo rach, ochom gavana ma nitie buoye cha ema owuogo. Gima naneno kisicha rach, Homa Bay be nanene. Joma ne tiyogo ne tiye bwo sirikal mar gavana ma ne nitie. Ka gima ne yudo moro marach, gavana ne michomo. Gimoro be joma donjo manyien gi timo ga marach. Ni gibiro gikoni ni in ni timo supply and tenders ka e sirikand ng'ane, wan ok wabi chuli, wabiro chulo jowa. Onge ng'ama dhi timo tender kata supply governor, i supply the county. Omiyo nego kel chik manyien ni bedo gi pending bills en illegal. Nango, nikech counties te, government agencies te go budget kapok ong'iew gimoro amora. Ko go budget ni wadhi gero yo makama. Motere assembly mokalo. Ang'o momiyo higni 2 ng'ano osegero to pok ochule. Pesa manago go budget cha en notere kanye. Omiyo mondo jogweng' modogre, governors modonjogi gima gikwong gitim, gichul pending bills te. Mondo joma ne bills gidong kanyo, ochul joma gindiko. Kech johala mag binafsi ema gero piny. Ang'o miyo gin ema gero piny? Kech gin ema dongruok nie ohendinigi. Kibiro kata Kenya ka, wan gi kembni mag ndeke karibu 5 madongo. Mar sirikal ma Kenya Airways, onge chieng' manoselose profit nyaka nabed adult. Ndalo machon man tatas na ikune nitie no ne beto thembo. No ting'ore ating'a malo to nokoloso profit. Kembni mag sukari, mag private loso profit nyaka maomo sukari 200 kilometers niang' to rego. To mag sirikal to kawuono wato lori kata te. Joma nyalo dongo piny gin private sector. Ka sirikal bo chako loko ni private sector gi mako pesa gi in form of pending bills ni ogichul, ok wabidongo. Omiyo governors wa mane wayiero gi, one suppliers mano supply mondo chulte, mondo pesa dogir jopiny, mondo dongruok obedi. Pending bills mobedo audited, si controller mar budget. Onge gimidhi edit ne pending bill, kose ringo, moae procurement, modhi e voucher, mochopo ene pending bill. Idhi audit ang'o? Mwalimu, weche mag counties nitie weche mag Let me tell you something. County ma Nairobi kae Sonko nokelo ng'ato ni pielo lo mondo audit pending bills. No audit pending bills modit te mowacho ni magi chul. Mano audit mowacho ni chul go poko chul. Wach mar auditing pending bills ni en wach ming'iewo go thuolo. Ka bill gimoro semi LPO, i supply mitimo delivery note, mondik voucher, mokale processes gi te, michopo ni kori luonge ni pending bill, onge gimichaki audit, pay it. Ero kamano. To kichulogi, eka dongruok dhi bedo nikech jogi ondiko joma ng'eny. Jogi moko uso mwandu gi nikech pok ochulgi. Pesa ni odikanya tikuonge go budget kok itimo procurement. Ero kamano. Daktari, isewuotho malach ahinya. Bedo gi romo goganda mopogore opogore. Ahinya king'iyo siasa mar piny Kenya sama koro oganda manyo nitie Kenya kwanza thothge. Mwandu giloso yo mane? Apani ola. Giyudo pesa mayot malo jowa. Joluo chalo gima pod ji obuono. Ka koro ng'ato dhi mag dwaro pesa mar dongruok, kogo suit kaka japuonj koro ndiso kotini, to giparo manodok nyombo.
koro nitiere akweda discrimination ma en tok chik magi achiel kuom gik ma nawacho ni chik nyaka loki. To king'iyo counties, pach jaluo pod nitie dongruok ka joluo, kendo mano ber, lakini chik to onge kuma ong'iye joluo, chik ng'iyo counties. Tiende ni kisomo chik to wan gi sirkende 47 mag county gachiel mag national. Wan be samoro e dongruok wadwa ni wa plan dongruok ka wang'iyo county, ok ni wan joluo. Nikech ka kore wacho ni wan joluo wadongore, to en kanye? Ng'eni nitie ndalo ma ka gimoro notim Kisumu to iwinjo ka nyaka Thurwa Rangwe ni mano dongruok osebiro e Luoland. Nyaka wachak paro kaka chik katiba paro dongruok wang'i ki county. Kiyudo kolos barabara molos maler moyaw kata mana masirari, tiyudo kodhi omulo bath Jaksika to mulo Migori to otudore nyaka Tanzania, wadongo Homa Bay koni. To kiyudo kodhi oyawe kocha modhi nyaka Busia to okalo nyaka Nandi, iyudo ka Kakamega is 20 minutes from Kisumu. Nandi is 20 minutes from Kisumu. Koro nyaka wachak ng'iyo dongruok ok e yo ma amorphous, ok ni koro wakwedore ka joka ng'ato, to wachak ng'iyo wabed gi nyiego mar county, wachak ero county to county wani ere gima wanyalo timo. To nitie gik moko be manyaka wang'i madhi riwo counties go. For example, achiel kuom gik mane wanegotiate gi sirkal ni en ni ang'o miyo tourist kobiro madhi Masai Mara to lor Nairobi, ang'o miyo gilor Kisumu, to Kisumu chiegni gi Masai Mara to gineno namno to ging'ado gidhi Serengeti Tanzania. East Africa Community koro miyo ananeno ka e dongruok mar oganda wan gi resources ma wanyalo tiyogo, wan gi gik ma wanyalo empower go each other. Dongruok mar somo, TVET, jaluo en ng'ama bere fundi lwedo, gik machalo TVET gi Polytechnic dwani wategi. To gima nyaka wakwong wachak ng'iyo en ya e Kenya ka wan koro wadwa bedo nang'o, nikech ka nitie ng'ama osewuondi to jaluo osewuondi. Jaluo osewuondi ma koro en be koro nyaka ochope sama koro wache ni yawa anto ere rieko manyalo somo kuom dhoudi moko gi. Wan e studio kodika ka wayuak ni yawa BBI ni owewa oko. Koro pare ni degi yudo presidency, BBI bede wako gigo. Wan joma nopingo BBI ne wadhi wachalo oganda, wasiko oganda. To ana wacho ni ere kaka inyalo kaw bunge madhi 30 gi wiye ni medo Mount Kenya, to jaluo Luoland tidwa mi bunge 3. Pare de gichamo BBI koka giluo e wi presidency mane giluo wani. Koro jaluo aparo ni dongruok onengo bed niya, jaluo onengo bed ng'ato mayie ni facts matek. An ka ne ane e ODM, kidhi e ODM kata ndalo manopiem gi Uhuru, tichako ni Uhuru ni ayudo ka kare be en gi ikruok malich iboko na dhoga. Uhuru onge gima nyalo. Gini wasekaw. Wan joma ni mbele. Dhiye buch ruti wach ni kocha yudo ka onge. Iko ni kari wuondowa. Chake bura no ni yawa yudo ka joka karo ikore ma joka dhi kaw gini. Ti yudo ka kata Ruto koro keto kalami wi mesa. Dwa winjo. Ni to karang'a timore. Koro dwa ni wachak waera diera. Mar ariyo, wan joma chalo jopuonj gini kono en japuonj dhi puonji we siasa. Kasto siasa dong ne joma go koko gi machuo miel. Goe gi nyundo timrig kode nade. Kasto koro siasa mar dongruok onge, en mana entertainment. Entertainment. Mar adek mogik, aparo ni oganda mar jaluo kik luor sirkani. Aseneno koro weche mang'eny keni wachalo oganda mar Ibo. Ibo no to ng'ama kwalo pesa gi mar county en ng'a. Dwani wa chak penjo motegno ni yawa matin mobiro nwani to kik gir wiye ni to kik ng'ato kaw. Kasto koro kik waluor sirkandni. Sirkal en mar ji te,
chik oyawo kendo ok en chik mane wakwayo, en chik ma jaluo osekedo ne kendo joluo osedhi e lowo ka moiki ka kedo ni sirkal obed matiyo ne ji ang'owa te. Kik wachak waluor sirkal ni, wachom sirkal ni wan be ka jo Kenya, ok nikech wan jo kwecho, to nikech wan jo Kenya. Ka wawacho na achiel ariyo adek manifesto mani wacho cha, an kana uneno manifesto mar UDA na mako manifesto ma Homa Bay. Ka wa sign gi Ruto, king'iyo ta sign on behalf of jo Homa Bay gi Ruto, ng'ato no sign Masiaya mana luongo gi mawa sign. Wadhi ir jatelo gi gigi wawacho ni mae agreement kodwa. To an aneno ka jaluo ok onego luor, to jaluo be kik bed niya koro ng'ato dwa gero, nikech sani ji osechako 2027. Nitie ng'ato maneno ni jomoko osechako paro mar yiero mabiro mang'eny. Nitie ng'ato maneno ni sani koro an adwa bedo opposition ka gi jaluo nani, ento ka bende to oseringo osepuso ng'wech ni sirkal mondo wabed kode wamiye mach e opposition ka motegno mondo ka chopo 2027 to ikore. Nyaka koro jaluo be bed selfish ni to sama watimo ni mani imbe dhi kaw nyithindi gi jou ka bindu ubige opposition mondi. Erokamano. Japuonj di koro di makori amaka weche moko ng'ondo yi. Awinjo weche ma Duncan wacho. Duncan ni ng'eno ong'ama riek. Makata ing'eni kata mana tukwa moro mineno mar football ne. Temo mi ahero governor moro achiel e piny luo kani Peter Anyang' Nyong'o. Onge gima Anyang' Nyong'o timo maonge planning. Ipango mapangi mandiki ma ji wuoye mawacho ni mano to ber kotim. To dhanda ma dhako nyuolo ma ineno ganda nani. En odwa ni kodwaro gimoro to kosewacho nodware to kinyo chak matime. Nyaka plan mapime mang'eni to gini kotime to ang'o ma dhi wuoke. Nikech kako oganda ka ok watimo mano to wabro dhi mbele kapod wadhier mana ka wadhier ni meo mar oganda ok wuoge ohand ng'at achiel, owuoge gik molosi ne ji te. Ndalo moro kana achako campaign 2012 to nitiere town moro thura ni Kosele ni osebudho kabisa kapok odongore. To gipenja ni to wegi Kosele mathirno thoni ere kaka inyalo konyowa mondo bed ni gini. Ako ni mondo Kosele odongi en weche ariyo kende. Yo makalo Kosele obed yo maber. Makata kigero odi Kosele to ng'ama odak Kosele nyalo dhi tiyo kindu be yo maber go yugis. Mar ariyo, dwani wager institution moro kae makoro miyo ji moko dak ka, to gichiemo ka, to giidha piko ka, to ging'iewo gik ma ging'iewo ka, to koro dongruok biro ke ji biro gero ne gi udi ma gidake, gibiro idha piko, gibiro dwaro chiemo, kae to kanyo donga. Nitiere city moro Uingereza kucho miluongo ni Oxford City. To Oxford City ka nitie university miluongo ni Oxford University. En university man gi nyinga ahinya. Gima ji ok ong'eyo ni university ema nokwongo ger koka city obiro. University ema okelo city. Institution ema oger mokelo city. Kata piny luo ka nitie gik mang'eny monyalo timo. Inene wacho ni joluo lazy ok pur. Samoro bende kisepuro nyanji kamitere onge. Ang' ne dhi usi odheru e chiro kata dogi moko to. Onego walos processing plant. Mane omiyo kana dhi Lake Basin program na kelo mokwongo. Vegetable processing plant nyaka ger. Pesa ne mane wuotho mos. To magi gik ma governors wa gin gi pesa. Ginyalo timo gigi. Gi create kama jaluo kopuro mchele to ringo tere, kopuro pineapple to ringo tere, kopuro rabuon to ringo tere, to welo pur nene gi pesa. Erokamano. Duncan, wach mari mogik. Yes. Sirkand Kenya Kwanza nitiere thuolo mar cooperatives. Cooperatives gi jaluo dwano bed gi cooperative kata mar pur gi gimoro. Ye cooperative ni ema koro ubedo gi bargaining power, gik munyiewo mayot nikech unyiewe ka ung'eny. Koro dwani walos cooperative ni pesa madhi biro mar hustler fund kendo dhi biro. Nitiere gik ma bang' swearing in Tuesday idhi tim Wednesday okinyi. For example, nitie joma dhi chamo muma Wednesday okinyi mane ok omi muma nochon. Wabiro wacho bang'e.
to nitie joma dhi chamo mo mane sirkal chogwa. Koro walos cooperative wadhi e Kenya Kwanza nikech wan jo Kenya to kendo wan jo Kenya magolo usuru contribute kendo golo usuru. Erokamano. Japuonj kachiel kende. Erokamano osiepa mogena ndalo duto. Noganda luo kamoro amora ma ondhi adwa paronu ni wasekedo gi sirkal to onge ng'ama nyalo loso mwandu ka ok otimo ohala gi sirkal. Mar ariyo adwa nyiso ni en thuolo mar ariyo e Kenya ka ma wayudo president mabiro gandiko speech ne kende. Information mar wayudo president madhi ndiko speech ne kende no kaka interpret gi gimitimo kode manowachni to mai thuolo kendo mar ariyo wayudo president manyalo ndiko speech ne kende. Erokamano. Ruoth ting'na umalo Nyasaye mondo gwedhna Uganda. Chunya ogeno. Erokamano ahinya. Mano mwalimu Doyo Widi kod Daktari Duncan Ojwang' Nyakwara Mgajwang' e utlo ariyo ma wigi timo jereo. Kawuono ka ng'eni datilo yiengore kon mane koso bino diedo koso bino til kawuono ne ndem nikech ok ochwakore kaka pile kata bed ni weche nyo bedo mang'eny mokalo to sai manok kamano. Riti ma kawuono Nyakwara Mgajwang' bed mana keta Ramogi TV to maduong' ahinya ane chal ka gima wenda ariyogi oyiere ni to mwandu duto ni mana kalone ke sirkal man machiegni kodi. Ti kod sirkal maberno kendo inon kaka sirkal konyi loso mwandu kokalo kuom lwasi maber mar loso mwandu. Ka ok kamano riti ma kawuono